Ramogi machiegni e mesa mar weche mag ohala. Komiti ma kojolo mar ji 12 mayande chuogi kod tend boma ma Kisumu koro osechako tich ayanga e neno ni chiro mar Uhuru Market mayudore Juakali ochan makare. James Oyuga ma en jakom wacho ni gidwaro ni johala obed kod lwasi makare matimo ohala kendo mondo chiro no ma osebedo kapong' oyud jonyiepo. Tend City wacho ni gin kod geno ni kamati no dhi tayo chiro maber e neno ni weche taya, pi, arita kwe olos makare. Wabiro e Uhuru Business Park ka kod team manyocha wawacho ni wachuogo mar rito chiro mar Uhuru Business Park kendo wasetimo assessment. Wadwa ng'iyo standards kaka bet, kaka jigedo gi weche duto mag pi, weche duto mag taya, weche duto mag sewage, nyaka kaka jigero stalls machal mamiyo chiro bedo malombo wang'. Wadwa timo exercise mar identification mar traders mondo wang'e ni johala adi ma wantiere godo koa e sector ka sector. Kendo wadwa timo confirmation machal kamano mondo mi ng'ato ka ng'ato ma en johala wabiro miyo badge madonjo go e chiro ka mondo warit security. Wauru bet oko. Johala mantie madwa loko ohala e yo makare mondo yie obi odonje chiro mondo chiro chakre. Kik ng'ato dong' chien. Joma nyocha pok oyudo mano kelo nyinggi kaka jakom abro chung'e adwa na make sure ni traders mantie Kisumu County johala matindo tindo mondo gibi mondo giyud kuonde ma ginyalo loke ohala. Ka wabiro ka wante e sectors mopogore opogore Nyamlori, Garissa Lodge, Apindi Street, mwabede e Uhuru Market ka wante to ohala dhi bedo maber. Onge buok moro mwabiro bedo godo ni ohala dhi chapni nikech ji te dhi biro karka. Mana ka jomoko dong' eka wanyalo bedo gi shida.